Turkana tok chuario ma joigni 20 kod 25 gi magina kendo yudo hinyruok marach kaluwore kod monj manotimore e gweng' ma Sarmach. Ji ariyogi gin e kind ji 4 ma yudo thieth e od thieth mar Rufaa ma Kapenguria. Jaod bura ma kaunti ma West Pokot Arwael Chepotindi koro dwaro mondo migawo mar arita omeda obila e gweng'gi mondo mi okonye apedha mar manyo jonyorego. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki geno ni biro limo tong' mar gweng'eno odiochieng' ma kiny. Sasa hawa watu wanataka mambo ya boundaries. Hawataki tena mambo ya ng'ombe au mbuzi. It is no longer ile uwizi ya kitambo, imebadilika kuwa mambo ya mashamba. Na tunataka hata hii map ya IBC iweze kutolewa, tujue boundaries zetu ili watu wakae kwa salama na kila mtu abaki kwa area yake. Jaod bura ma Thika Alice Ng'ang'a okwayo jatend piny William Ruto mondo opudh kum mar tho kaka yor tieko mibadhi kata opudh kum mar tho kaka yor tieko mibadhi ma medo bedo kadhi nyime pacho ka. Ng'ang'a dwaro ni jotelo machin mibadhi omieno onego kawnegi okang' mager kendo kum mar tho kaka ranyisi ne jopiny mamoko makidek donjore kod weche mag mibadhi. Jaod bura nolero ni piny Kenya wito omenda mathoth kod thuolo mag dongruok nikech jomibadhi ma osebedo kamayo oganda omenda kinde ka kinde. Tunaona zile nchi zingine ambao they are very serious ya kwamba pesa ikiokotwa na sisi tumesema we are ready, naye watu watumie hizo pesa vilivyo. Hakuna kukula mali ya umma. Mtu yeyote asiguze hiyo pesa ama yeye amekaa pahali akitegemea hii pesa inakuja. Ama turudishe ile kitu ya kinyongo. Tukinyonga mmoja bas corruption nchi ya Kenya itaisha. Tunyonge mmoja kwa sababu wakipora mali kule juu uanga inamiminika mpaka mashinani. Na unapata kule mashinani pesa haifiki kwa sababu kuna watu kadhaa wameketi kule juu ambao wanategemea kukula mali ya umma. Yoyote ambaye atashikwa akikula mali ya umma usimamishe. Hata hiyo maneno ya kinyongo ilikuweko, iko bado, it is in our laws, ni kule lisimamishwa. Wateni tunyonge 2, 3, 4. Hii maneno ya corruption itaisha Kenya. Yakoromo gigi wach